ne joluo ahinya te gwengo mag Nyanza gisani koro gisechako manyo jokanyo manyien ponono mane gino magitiyo godo mar lombo jopinya okwed duond buche mamoko koso. Awinjo gik ma mzee owacho ok owuoyo marach ahinya, but age mare ok oyiene mondo obed jamiriambo. Age mare nyaka en age ma respectful, niwach use play even some tapes moneno kaka ji wuoyo, jo ODM wuoyo ni ok gidwar ODM e Luo Nyanza, ok gidwar UDA e Luo Nyanza. Ose follow gik mosetimore. Gavana mara ma Siaya nyocha wacho ni ja UDA ok nyal wuoyo kama entiere, kendo nyocha wacho ni jo UDA ibiro rodhi. Magi are facts, ok gin gik ma ng'ato keto. Agoyo mos. Bas, Gavana Gladys Wanga be nyocha wacho ka gin Homa Bay ni jo UDA ibiro rodhi. To magi gin fallacy, gin joma tugo gi wi jopiny. Nwach kata mana gavana mara Orengo nyocha wan kode Siaya ka president obiro kendo luongo president ni mtukufu rais. So en gima open ma ji neno ni kara japiny ema watugo gi wiye. Nyocha gavana mara odhi India gi president William Ruto. And mane jatend UDA mowacho nok nyal wuoyo mbele ne to bet piny India to ng'ano jalno wuoyo kagimanyo development. Wadwaro ni mondo giti together. Wan gi two levels of government, national government and county government. Governor Gladys Wanga mosiepna aneno kowuotho i ofise mag UDA kendo gore sime nyaka kata mana gi president. Jopiny emo wuondo but ogore sime matine ni gima giwacho pono ne galamoro ne jopiny opogore kod gino magitimo. Giseng'eyo psychology mar japiny ni japiny en ng'ama itiyogo to idho ngas, kori chiemo tiloso giki tiloso familia mari, to japiny to nyalo bet kama entiere no. Kata mana king'iyo piche ineno ka Gavana Gladys tiyo matek. Akanyal wacho ni Gladys perform poorly so far, otemo kabisa, but miriambo mar wacho ni ja UDA kagikone ibiro tim nadi, ibiro rodh. Magi poda answer kaluwore gi gima mzee Paul nowacho ni gino gitamo ng'ato. Kati neno ka Gavana Gladys gini pod romo gi ministers nwach gidwaro development, nwach ok ginyal tiyo kendgi, nwach UDA ruling party, nyaka giti gi UDA as a ruling party. To mzee owacho ni wakelo devolution, wakelo multi-party. Koro gimoripo wa fight for kaka jo Nyanza any implementation stage marwa en mane. Sama wakelo multi-party, sama wakelo devolution, ere kaka wanyalo implement. Omiyo wawacho ni ya jo ODM awinjo ka giwacho ni jo UDA onge Nyanza, ni to kendo joma dhi manyo mana igi. An nyocha constituency mara president no biro. Maka president obiro to MP mara oketo pesa, David Ochieng, wagero Urenga level 4. Nen level 3. To e level 3 no kanyo president omedo wa pesa 100 million mondo wakete obed level 4 hospital. And two ama president no jo UDA mane sirkal, minister marwa Eliud Owalo, PS marwa Omolo gi jomoko emo organize that tour mar president mondo president obiro team development programs thurwa. President ochako biro watimo Kabonyo Kanyagwal project mar hatching of fish. Ing'eyo maber ni Lake Victoria kuonde ma rech hatchie dho wedhe obedo interfered with. Koro it means ni nyaka wa hatch fish artificially to wa stock the lake and other places. Mano development ma president obiro okelo ok en ing'ato. Kidhi kata mana Suba, kata mana Mfangano mapok oneno lam nyaka nene. The government keto pesa mar timo ring road ma Mfangano, ring road ma Suba. Koro wawacho niya, the ruling party en UDA, president en William Ruto. Kendo be waseneno gik mosetimre in the past. Ne wapingo KANU,
bang'e ne wajoin KANU kendo wabedo nyaka Secretary General mar KANU. Ne wapingo Kibaki kendo bang'e ne wachako wabedo gi Kibaki e government mar bar wa bar mwatiyo together. Ne wapingo Uhuru kendo bang'e wachako wakelo Uhuru Kisumu mwapako Uhuru kabisa. Asenyiso ji chiemo nyocha nyiso jo game over the weekend ni kata jakom be biro mane UDA either biro directly or indirectly, because nyocha wabedo kata gi bipartisan talks ma wandai gini ne nitiere. Purpose mar bipartisan talk ne en ang'o? Niwach nyaka wawuo gi sirkal, nyaka wati gi sirkal. Ka wang' wabedo gi office mar leader of opposition, nitie meaning mar